En singo kod chenro mag bero bad migepe ka od buro dong mana gi ndalo achiel mar piedho jomowal ne telo mag migao. Tutafanya kazi pamoja ndio tuhakikisha kwamba hii Kiambu haitarudi tena kwa orodha ya misemo mibaya. Piny owacho koro golo sieme wi nek mag udi makoro medore malich mokalo e kaunti ma Kiambu. Rech mane inamunego chamo setho te. Koro ywak mantie nto itimo nang'o? 6 years ko ni biashara ni pogima kama timo. Nonro dhi nyime gima ne dikel tho mar rech mopidhi e dho wath ma othany e kar chung'od bura Maseme. Oimore nyako Ramogi, erokamano kuom keto Ramogi TV ne weche manyien mag ang'ich welo odiochieng' ma kawuono ka gik mathoth otimore. Omiyo bed koda chakruok nyaka giko. Tudri koda bende kokalo namba mar 336 bende nyalo yudo achiel kachiel kokalo e Facebook page marwa mar Ramogi TV, bende yudo achiel kachiel kokalo e YouTube Ramogi TV, to kode Twitter @Ramogi TV. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Jokanyo mag County Assembly ma Meru ne obago ng'anyo nyaka apise mag okwach kich kaka okang' mar chung' kanyakla gi jatend kweth mathoth od burano Evans Mawira mane oluongi mondo dar dhoge e wi tulo ma tich adek. Od bura ma Meru ne obedo kod rochruok e kinde mane gavana Kawira Mwangaza geto chiwo twak mare ne MCS mag od burano ka spika ma Meru Ayub Bundi okone jofwambo ni Evans Mawira ne ochopo mana chiwo pache ka othege kod ketho e koko mane orocho romo ma tich adek. Kata kamano MCS go ne odok e od bura madhi nyime gi chenro mar goyo kogno jotend migepe ma yando wal gi gavana Kawira Mwangaza. Mimi nataka kusema tuko tayari watuite, na sisi hatuna uoga wowote, sababu kama ni mama ametuaccuse, mama gavana kama ndiye ametuaccuse, sisi ndio tunapaswa kumpeleka kotini. Gari za waheshimiwa ziliumizwa hiyo siku na wale guns alikuja nao, wenye walikuwa anatupa mawe wakiwa nje ya bunge yetu. Kwa hivyo kama yeye ana claim that mimi ndiye nilipiga gari yake mawe, nataka atoe ushahidi tupelekane kotini. Na pia sisi tunaenda kuandikisha statement zetu kama waheshimiwa wote ambao gari zao ziliumizwa. Tumekubaliana ya kuwa na nimweleza. Hata wakiita mwingine, sisi zote kama mbunge ya Meru tutakuwa hapi, tutakuwa hapo. Si ndio kweli? Kwa hivyo mwenye anafikiria ata intimidate mmoja ama wawili, itawezekana. Kile tunajua ni kwamba gavana alisema ya kwamba majority leader ndiye alirusha gari lake mawe, lakini nataka kusema hivi kuambia wa Meru na Wakenya wote. Kwa County Assembly ya Meru hakuna mawe, ni kabros. Labda atuambie kama tulikuwa tunang'oa kabros tunarusha magari. Sababu alikuja na nguns, akakuja na watu kutoka hiyo function alikuwa hapa Meru town mjini, wakakuja wakaanza kurusha mawe ndani ya assembly. Na tuko na evidence magari yamegongwa na mawe na magari yamevunjika vioo. Na kile nataka kuambia wa Meru, sisi hakuna pesa tumeitisha gavana, hakuna pesa hata mtu mmoja ameitisha gavana, hiyo inasemekana tumeitisha 5 million. Sisi tuko tayari kufanya kazi na tumetosheka na mishahara yetu. Lakini kile kadhi weche mag kogno motimore odiochieng' ma kawuono, kamiti mar od bura mochung'ne piedho jatend migepe ogero jatend migao ma pur mogwel Mithika Linturi e wi digri mare ka achiel gi buche 35 ma luore e do. Kata kamano Linturi nyiso jokanyo mag komiti no motele kod spika mar od bura Moses Wetangula ni buche maluore ne ochan kod piny owacho ma jatend piny owacho machon Uhuru Kenyatta kaluwore gi chung' mare mar siro lwedo jatend piny Kenya William Ruto e yiero mokalo. Eliud Owalo bende ne ochopo nyim komiti makamano kendo sungo chia mare mar chano chenro mag migepe mopogore opogore ka osingo mar kelo lokruok e migao ma tudruok poni od bura opuodhe. Komiti no bende dayo dho Ezekiel Machogu mar somo Ababu na Mwamba mano matuke. Since everybody knows the kind of band relationship that I had with the NDCI and my political persuasion that, or the political position I'm taken in the last general election or since the handshake, Mr. Speaker, I was the complainant. I was the complainant in this case
because this was a case of abduction, Mr. Speaker, and it's a case where people wanted to extort money from me. Hold on. Issues around your Indian degree are in court. Yes. Is that the reason why you did not attach that disputed Indian degree? That is not really, Mr. Speaker. It's also because the documents that I attached are the documents I'm able to access. One of the issues where I did that's exactly what I'm asking you. that you attached the Kenyan degree from the University of Nairobi because it has no issues. It doesn't have issues. The matter is there. Answer other questions. I must forget the pain, the persecution that I've gone through, and I have left to the conscience of all my persecutors and gone to deal with them, because there are many, as I will continue trying to explain, Mr. Speaker. I would rather the media fraternity regulates itself while we create that enabling environment. But if I'm successful and I assume office, I'll of course initiate constant, regular consultations with stakeholders in that industry so that we discern emerging issues from time to time that perhaps as a ministry we will then have to respond to or align our operations to. Weche mabende tingo wang mag ne kethuolo ma dweche ariyo kende ji madirom 17 osewito ngimagi kaunti ma Kiambu kaluwore kod lwenje mag udi. Mayangi kod commissioner ma kaunti no Joshua Kanatha mawacho ni gwandruok mar udi medore kendo kelo thoe ma inyalo geng'. Gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi bende kwayo jokanyo mochung'ne arita kod jodak ma Kiambu mondo sire lwedo e kedo gi njore e kaunti no. Sharon Ong'aw nigi ler mathoth. Lwenje magudi medore e kaunti ma Kiambu. Ka commissioner ma kaunti no Joshua Kanatha oyango ni ji 17 osewito ngimagi kaluwore kod lwenjego. Kanatha olero ni migawo mochung'ne arita kwe osemako achije 14 ma itudo gi nek bang' gwandruok magudi. Achijego oseyawonegi buche e doho. Kama miezi 2 hivi 17, 18 sasa. Na out of that tumetengua 14 tumepeleka kotini. Tunaambia familia, kwa sababu tumesikia kuna mzee mwingine alimaliza bibi yake njano huko pande Sagatondo North. Vita ama mauaji haisuluhishi chochote. Vita inaleta uchungu ambao utaisha. Kama kuna shinda, enda mahali unaweza saidiwa kutatua shida zile huko nazo. Okang' makamano bende biro e kinde ma obila timo nonro e wi nek jaohala George Mwangi. Nyaka sani jaod mosenindo Gladys Njeri kod jatije Morris Mbugwa pod odinnegi e sesendo obila kaluwore gi bura mane donjnegi godo ka iseyogi gi nek mar George Mwangi. Gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi bende osingo podho nying Kiambu kaluwore kod njore ma osebedo kamedore e county no. Wewe our women rep na wabunge wengine, hata members of our county assembly, vile speaker alisema ya kwamba tutafanya kazi pamoja ndio tuhakikisha kwamba hii Kiambu haitarudi tena kwa orodha ya misemo mibaya ambaye tumekuwa tunajulikana mbeleni kama kaunti ya fujo na vurugo na wizi na kukosa kutenda kazi. Mara hii kaunti tutafanya kazi na tutarekebisha. Nyinyi watu wetu tunawaomba tu mtuweke kwenye maombi ndio sisi tufanye kazi. Commissioner ma Kiambu bende oloso ewi midhiero mag mach ma itiayo e skunde kendo maketho mwandu mag skundego. Ewi mano ojiwo jonyuol kod jotend dinde mondo obed e opara manyime e puonjo kido makare ne nyithindo. Jotelogo nyoloso e nyasi mar Mashuja mane obagi e lap makirigiti e kaunti ma Kiambu. Sharon Ong'aw, Ramogi TV. Kadhi weche mag ngima oganda mag thieth manandala achiel kende bang' migawo ma thieth lando muoch mar tuo ma nyaldiema counties auchiel pacho ka okenge mopogore osechaka we counties go mondo migeng' landruok mar tuono. Maginenore counties ma Kiambu kod Nandi ka johala, jong'iepo ka achiel kod jotelo jo oganda mondo nen ni ler obetie.
Kaunti ma Nandi sani koro medo chenro mag joler mar aluora margi e gayo landruok tuo mar nyaldiema e gwengego. Ma timore kalore ni gigo tong' gi kaunti ma Uasin Gishu mane oyang kaka achiel kuom counties ma nyaldiema omuoche. Kuja Kenya mmesikia kolera, hatujatajwa Nandi, lakini Uasin Gishu imetajwa. Uasin Gishu tuko nayo tu hapa. Kwa hivyo watu wachukue tahadhari, kama ni kunao tunayo vizuri, chakula cha magrupu tuangalie. Ojo sisi pwani tunakulanga sinia watu wanne ama sinia watu watano. Wacha kila mtu apate sahani yake, lakini na yetu service mikono vizuri. Maiti maritok nyaldiema moche kaunti ma Kiambu e jumani ka bende oseyude counties mamoko kaka Nairobi, Murang'a, Kajiado, Nakuru kod Uasin Gishu. Kaunti ma Kiambu ema tuoni nokwongo moche, kendo nigi kwan mathoth mag joma oyude ka nyoro noyang ni ji 31 nigi tuo nyaldiema. Gisani gimedo kaso kenge magawo tuono ka johala ojiw mondo ket ler e kuonde ma giuse chiemo. Kwa wasafi, kuangalia mazingira na penye popote tunasulia njo hii ugonjwa isije abukisha wenye tunauza na wama wenye tunauzia. Jopiny bende kwa piny owacho mondo ket jogo marango ler mar chiemo e kaunti no mondo mi duok piny landruok mar tuono. Bende gidwaro mondo mi ler mar ute thieth bende rangi makare. Hakikisha waweke watu wale wa kuangalia kama kuna uchafu kama hiyo mahospitali. Yaani kila mahali watu wanafanyia kazi, kama ni chakula hizo wanauza, kwa na waweka watu wa kuangalia kama kuna usafi. Piny owacho kokalo migawo mar thieth ne olando kenge ma counties mamuoch tuoni nyaka luw koting'o rido nonro ute thieth, rido chike marito oganda, riyo chiwo duoko bang' pim, chiwo puonj ewi nyaldiema, kanyakla kod keto tenge jotuo mag nyaldiema mondo mi kik olandre. Jopiny imedo jiwo bedakicha ne tuoni kalure kod chiemo magichamo kod pi magitiyogo mar gayo yudo tuo kod landruok mare. Jadito mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Kalonzo Musyoka oseo piny owacho kuom koso rido chenro mag konyo jo Kenya makech kayo kowacho ni chwalo chiemo ne jopuonjre skunde owinjo ket e ong'ala manyime. Twak mare gi jofwambo odhiambo ma kawuono, Musyoka okwero jo Kenya wi pidho chiemb GMO mowacho ni biro hinyo ngimagi. Kamano bende medo ni riwruok mar Azimio dhi medo timo tije mar neno ni piny owacho otiyo ne jopiny kaka dwarore. This regime already seems to be insensitive to the suffering of our people. Kwa hivyo, mimi nawasihi tu, Wakenya ingawaje tuko na uvumilivu wa hali ya juu, tusife moyo. Hasa wakati kama huu, tunatarajia Mungu atujalie tupate mvua ya msimu, tupande vyakula vyetu, lakini tusipande vya GMO tafadhali. Ukipanda GMO basi umekwisha. Now you'll not be able to replicate even your seeds. We have to stand for what is in the best interest of us, the current generation, and the future generations of Kenyans. We will do so fearlessly, but with due regard to the rights we have under our Constitution. As Azimio la Umoja One Kenya, we are putting our house in order, absolutely in order, to be a working, relevant, official position. May God bless our country once again. The President has just to be patient. Yesterday was his first public engagement on a national day. He didn't have to take that route, where he opens himself to the kind of criticism that all of us are able to articulate today. Ji prario mane od twech oyudu kod kahera e od twech ma Nyahururu e kaunti ma Laikipia. Achiel kuom gi wachore ni nigi kido mar kahera matek thiedho, ka koro jochiw thieth dwaro mondo jomogamo tuo ketenge kod jowadgi mamoko. Ikineno jochiw thieth e kaunti ma Laikipia jo Uganda inyato mos tudore kod mabusego mondo dhi e pim mar kahera. Muoch ma kahera ne oyangi chenro mar pimogi kalure kod dhungruok e od twech. Joyce Oduor negiler. Landruok mar tuo kahera e od twech ma Nyahururu noyangore e chenro mar juma achiel mar pimo tuono e od twech kanyo, chenro manobagi kod apisas mag thieth mawuok e bad migawo mochung' ne weche mag thieth e kaunti no. Mabuse 20 noyud gi tuo kahera mawachore ni nolandore kowuok kuom mabus moro mane nigi tuo no. Kaluwore kod jatelo mochung' ne chenro mag pimo tuo kahera e kaunti no Murithi Wanjiku, mabuse madirom 700 nopima ka nonro matut pod itimo ne ji 200 kaluwore kod landruok kahera. This facility, based on its population and TB prevalence, is supposed to notify at least 6 patients per year. But as we speak, up to today, it has notified over
333% more. From a target of 6 per year, by the close of business today, we had notified 20. And actually one of them is a prime candidate, almost assured, we are almost sure that he is a drug-resistant TB case. Apisas go mag thieth koro dwaro ni ogera kama joma oyudo kod tuo mar kahera nyalo bet kar kendgi kaka yorno mar duoko piny landruok tuono. Our fear is that in the absence of any intervention, and by this I mean, isolating of these confirmed TB patients away from the rest, we may end up with the whole ward, in fact the whole facilities, infected with TB. We need to improve the living conditions or wherever they are housed. If it is possible, and I believe it's not beyond us, we need to decongest those so-called wards. Gavana Malaikipia Joshua Irungu osingo tayo gedo mar ward kama ibiro ketie tenge jotuo manigi kahera. Kama county tukishikana hapa na senator tukaamua kama viongozi ya kwamba ni muhimu, ni mzuri tuweze kutengeneza ile nyumba ingine ile isolation, so that we can be able to isolate some those cases, so that wasiweze kuwa pamoja na wale wengine, na ndio tusikue na hiyo to reduce the spread of the TB cases zile zinaweza kuweko. Na kwa hivyo ndio tumekuja na tukakubaliana tutafanya hayo kama county government. Tutaanza hiyo kazi kuanzia Monday na tumeichukua kama a matter of urgency na tutafanya hayo. Apisas mag thieth e kaunti ma Laikipia jiwo jodak makono mondo dhie pim mar tuo mar kahera mar yango ka gin kod tuono kata oyo, nikech tuono kere yamo kowuok e jatuo nyaka ng'at machielo. Ka bende giwacho ni pima mapiyo nyalo konyo e fwenyo kendo thiedho chon tuo mar kahera. My main call is when you have some bit of coughing, come so that you can be screened early. An early diagnosis is made and you are treated. The other thing is for any patient to be screened for TB, even to be done a gene expert test, the services are free in our facility. And for those who are found out to be having or to be infected with TB again, the services are free. Moko kuom ranyisi mag kahera gin kaka honda manano kuom jumbe mathoth, fuolo remo kata okego, kor maremo, pek e gamo muya, del mojony, del mochwakore, luya mang'eny gotieno, koyo e kin mamoko. Kahera en tuo mathothne ketho obo, ka bende onyalo landore nyaka e obwongo, nyarogno kata lombro. Kata kamano tuono inyalo thiedhi machangi ka jotuo oyudo thieth makare e sama owinjore. Joyce Oduor, Ramogi TV. Nyakora mga joang'ero kamano kuom medo bedo kodwa e chenro mar Ang'ichwelo. Antiere kod jogo maloso koda kendo gi wacho weche ma mulo ganda mapek ahinya. Injinia Lazaro Kanyamboko wuok e Facebook page wara mar Ramogi TV wacho ni Chieng' Emmanuel okang'eyo gomiyo wakora mosenegi kod various police special squads emalit ne jotend Kenya Kwanza malo innocent Kenyans kata jo Kenya mabende onge ketho ma achude mo kata wakora osenego. Daraja matudo la Kisama kod Dandora jo Kenya mathoth mok kwanre osewito ngimagi kanyo, kod gwenge mag Ngong, Kajiado jo Kenya bende osebedi ka ikawo ngimagi kanyo kod jok magin jonjore kata wakora. Piny owacho onego makie magi matek. Wach machal kamano bende or kod dano diero ma wuok Minyenya School wacho no bila masea onego med jiwa rita kwe mana kaka ikwayo joma moko mondo nek mapile orum Siaya mondo josea odag maonge luoro mora mora. En dwaro mare mar bedo jatend piny Kenya, onego bed jatend ji duto kendo ne kaka weche mag arita kwe inyalo ket makare. Erokamano kuom wachno ero. Abuka kogno nyundo nyuogo mar Kowit Memorial Primary School pinyo Yesu na weso chine no makare kendi mor kaka Kalonzo Musyoka osekawo tije motegno kendo keto pinyo wacho e koke. Erokamano ka bende antiere gi ng'at maluongre kaendi ni Ong'ala mar Ogwedhi wacho ni no maler dala mar Ogwedhi kaendi. Weche mar Ramogi TV kelono gin makare. Nyakwara Ramogi Joang' kik dhi mabor, pod wantiere kod mathoth moikuni chendo mar Ang'ichwelo. Nyakwara Ramogi Joang', chenro mar Rupiny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich, chakre sa 12 nyaka sa 5 onyango, kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith,
twak magero ganda. Chakre rupiny, wakelo nu jolony ka warango chal mar piny Kenya. Kaeto, wadonjo nyake chenro mar mbaka oromo. Ei mbakano, watude kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ongao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en rupiny. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Erokamano kuom medo bedo kod wadhi wach mabendo osebedi ka ilose kuom dweche to kod jumbe ma thago ganda jo Kenya. Sama oro medore e pachoka, gwenge ma oro chope bende medore ka counties mopogore bende koro golo kwayo mar kony mar kedo gi midhiero no ka gi kwayo konyruok mochwere. Jodak e kar chung' od bura mag Gatundu North ma ong'ere gi puro chiemo e rang'iny mamalo kaka oduma, alode, olemo e kind mamoko bende koro ywago kech. Gino momiyo jaod bura mag Gatundu North Elijah Kururia kwayo piny owacho osidhi chiemo mawuok oko kaka oduma gi ochele kaka yo mar gayo kech. Vile tu kuna njaa pale Turkana na kila mahali Baringo na kule kwingine, hata hapa Gatundu North iko. Wale wakihesabiwa kupewa chakula, pia chakula iletwa hapa Gatundu North, na umejionea we mwenyewe. Tukipeana hiyo unga tulikuwa nayo hapa. Naona kila mtu anahitaji, juu kama haingekuwa na haja watu wangechukua. Kwa hivyo tunahitaji, na naomba watu wote ambao ni well wishers ambao wako na chakula walete wapee watu, ndio hata watoto wetu waweze kupata chakula. Kaluwore kod lal mar koth kuom kinde malach e gwenge makono, chenro mar pith kod pur osedok chien, gino mosekelo nok mar chiemo. Iko na njaa Gatundu North. Na tunataka kazi. Tunataka makazi, hakuna kazi. Hata wamama wengine hakuna kazi, iko na watoto hakuna kazi, tunatabika sana. Tutafanya nini? Tunaomba wa serikali tusaidie na chakula na tupatie makazi. E sama jo Gatundu North kwayo kony mar chiemo, gwenge abich moko e kar chung' od bura ma Kinango, kaunti ma Kwale be ok odong' chien ka jodak oyudo fuong'ruok tok gavana ma kaunti no Fatuma Achani yango chenro mar ywayo pi maler. Nataka tuniseme lengo na shabaha ya mradi huu. Tulikuwa na malengo matatu. Lengo la kwanza ni kumpatia mwananchi maji safi ya kunywa. Hilo ndio lilikuwa lengo la kwanza. Lengo la pili ni kupatia maji ya mifugo pia. Na lengo la tatu ni kwa sababu ya unyunyizaji wa mimea. Tunataka kuchukua haya maji kutoka hapa tupeleke vijiji vingine navyo pia. Riakalui maji yatafika, Donje maji yatafika vijiji kama 5 kutoka hapa. Mano timore ka familia maromo 1,600 e kaunti ma Kwale yudo chiemb kony kowuok kuom kambi mar Base Titanium. Tumekuja na mizigo takriban 1650 ambao itaweza kusaidia hii jamii kwa wakati ule mchache ambao utaweza kusaidia. Hiyo ni kama chango yetu kama Base Titanium, na chango hizi zitazidi kuendelea kadri hali ya ukame unavyoendelea katika hii sehemu. Tend County Manyandarua bende obago chenro mar yao aoche madinore mondo okony vidibwi na madam zetu. Kwa hivyo nyingi zikakuja zikajaa mchanga, na hata pia hatuko na ujuzi vizuri kwa vile tunavyoweza kulima karibu na mito, lakini kwa wakati huu mradi huu umewahi kufunza wananchi wa hapa namna watakavyotunza damu hii. Na kwa sababu hiyo sasa sisi tutachukua jukumu
la kwenda katika hizo dams na kutoa mchanga, ili damu hizo kunaponyesha tu mvua kidogo tunaweza kupokea maji hayo na kuyatunza ili yaweze kutumika kwa manyumbani, katika kutumia kwa mifugo na hata pia kwa ukulima. Tunashukuru ADB na wale wote ambao wamesaidia mradi huu kufika mahali umefika. Tunashukuru wananchi wa area hii. Nyakoro ka wadhi e gwenge mag Kisumu kama koro jopidh rech nigi lit mathoth en ni jopidh rech kata fish cage farmers e dho wath ma Othanya sub county ma Seme wuok oko ka ywago lal ma sani giyudo kalure gi tho ma galagala mar rech thogo e dho wadhno. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Pio lel kabisa, ugonglo bende ni malo te gimoro amora tho e nam. Rech mane ina monego chamo setho te. Koro ywak mantie nto itimo nang'o? 6 years ko ni biashara ni pogima kama timbre. Dag pith rech odong nono. Gima inyal yude cages go gin mana rech motho. Jopith wacho ni gini andaki magikia kuma gichom ni mar mai kuma gigoloe yuto margi mapile kapile. Walal ka kich keja chiel mutingo rech 5,000. The lowest minyalo dan 500. Rech mutiko tam ne 1 year. To notiko 1 year ne dong na notiko odong mana 1 month to uso December. Rech no enie chiemo, pesa ma wuok kanye enie chiemo. Enie school fees, eni minyalo gole kimiyo ng'ato goni go tongo. Nikech ionge kamoro miyo. Koro rech otho te makaka ditimruok onge, nyithindo bende waleo go, nyithindo onego bed ni dhi sikul. Uchumi bende ni malo. Ok wang'eyo ni wadhi chako gi kanye. Kech lupo ma nam ka endi bende imakowa kendi tweyowa malit ahinya. Itwagi kod Ramogi TV, moko kuom jopith madirom 20 wacho ni midhiero makama nochakore jumachiel mokalo. Kanyaka sani, rech manengo gitara osetho, gino makoro miyo gilal mathoth mokalo. Analalo keji sadek madom mutingo rech mane tiari mana almost 1.5. Apart from that, fingerlings botho. Fingerlings mano nego bena restock kase uso moko. Fingerlings gimoro 70,000. Jopith go tudo wach makama gi chido mar pi mawuok e nam Lolwe. Kagiyango ni pigno nyaka sani golo tik mang'we kendo loko kido manyiso ni ok ober gi ngima rech. Pini gozo donjo kama olilo tieko 2 days ka rech pod bera lakini kimiyo rech chiemo tok chiemo. Koro wandan to pini seche moko no pa en gi chiemo moro ma rech chamo. Third day koro rech ochako mgamo muya malo. Koro kwase ni kar gino miyo rech nyok chiemo. Kar no kene hali maber. Koro rech ochako muya malo ema koro chako thoe. Ei pond ka rech mantie ka onego bedni igo e pi kowuok e nambni. Koro sani pi ok nyal go ka wuok e nam ka biro ka nikech ka pod obiro pod rech bro medo tho mang'eny mohingo kaka gisetho. En lal maduong' ma ojuko jopith rech e dho wath ma Othany e Seme sub county. Ka koro kwayo gi maduong' en mondo tim nonro mapiyo mar nono gima dikel midhiero makama. Ani manyanyo sirikal kich county government wa ong'eyo problems matimo waka. Apart from national government. Gitimu uchunguzi gikonyo mondo wa start again. Cages nitie mbitika. Wana ukorani gigano cages. We can start again. Give me our fingerlings. Give me kata some feeds. Wachak again. Gicompensate wa elal mwaselal. To gimalich ni pigini. Okange no bro rumo bag higni adi. Kata mana rech mo luongo ni wild fish. Rech wa manyana. Bende koro tho along the lake shore. Koro mago duto te gen gima they affect almost all the fisher for community. Komachielo, jatatije e Kenya Marine and Fisheries Research Institute, Dr. Christopher Aura, wacho ni gisetimo nonro ewi wach mandibed ni okelo tho mag rech go, ka wacho ni midhiero makamano itudo kod lokruok mar kor lwasi. Now this is an effect of climate change. Now because of these extremes in weather, now an aquatic ecosystem like a lake, it undergoes water mixing. Now a bit cold water replaces the warm water, and this warm water is dispersed over a distance. And it may happen that it is being dispersed over a distance where we have cages. And something that is quite unfortunate is that some of these cages are located in shallow areas where there is now minimal circulation to counter the spotted upwelling. And that subjects
this fish to a shock. Jopith rech go koro okwa mondo kik bed ka wito rech mothogo kendo e nam, ni mar mano biro mana medo kelo midhiero ne rech mamoko. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Seme, Kisumu County. En wach malit ahinya ka japith osetimo tije kendo ka koro ochopo mondo mi yud keyo to oyudo ka koro onge gimonyalo kayo. Wan gi geno ni piny owacho kalo kuom migawo mar pith to kod pur mago mantiere kaunti to kod mamalo biro konyo jopith go masani koro kwano lal mathoth kendo nigi lit. Nyakoro mga jwangi kanyo ka yuyo mar ariyo, kata kamano kik dhi mabor pod wantie kod mathoth moikoni. Chien ma erure oselokoro bel sibuthe jela kagitemo kwalo chuodhi laro lum mayom ka chuodho chamo lum yako yawa. Koro kibanda gik mayamo nyalo fualo madhi godo magi be gik minyiso ng'ato kik yude. Apenji, ang'o midwaro ko e otenda Filomena? Iwalo koda nade? Ang'o momiyo iwalo koda? Silvi donga sekweri kuom nyathi ma njoro miluongo na Disi. Donga sekweri. Silvi osiepa yawa. Silvi koro tabi approach nang'o yawa. Bibro mwana na. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gitimore kuno pogre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Kwa majina naitwa Peter Masinde, nimeshinda 1 million kwa Jackpot Mbao bonus. Nimefurahi sana kwa kushinda hii bonus. Hii pesa nitaitumia kwa kununua shamba na kulipia watoto school fees. Na wahimiza wagazi wa Busia waendelee kushiriki hii kitu, si ya uongo, ni kitu ya ukweli. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok mag gi makare pile ka pile.